Nyakoma miyo wapachi kendo nyiso adieri gik misekale nyaka ne yud chandruok makamane. En adier ni ji mathoth kale gik machalo kamagi, kendo kinyalo yawo chunyi mondo iwach kodwa kama, to wang'eyo gima timore kendo kama inyalo yudie konyruok. Kuom ranyisi, ratiro ma walose ni oroch ratiche gobila. To ka ng'ato roch ratiche kata gi family member moro, samoro en miyo moro ma obambi gi ng'at mong'eyo, mago budonje kaka IMLU koso mana ng'at ma sirikal morocho ratiro mare? Wan kaka IMLU, weche ma wadonje gin gik ma joma gine sirikal gine orocho ratichgi. To nitie gine organizations ma be wagine watiyogo. Okay. To gine ma gi donjo ga weche ma kata gine wach ni ja family gine ohinyo nyawadgi, kata nitie kata miyo moro ma gine japiny obambo, mago sani pod ok wachako donje. Okay. To kuom ranyisi ng'ato kaka Jacob ing'e ni sechegi okale mathoth, kendo adier kata kitemo paro nowinjo maber kata ni pache oseduogo kare, odwaro hocho mang'eny. Utero joocho kinde marom nade? Yani joocho limogi marom nade mondo ne kaka chal margi? Nitie gi jatuo kithiedho nyaka ilime sate. Be nitie joocho malimogi sate mar ng'eyo kaka koro gichalo, kaka gidhi? Gima watimoga en ni kapod ok wachako gine ocho, to jaocho timo gimiluongo ni gine assessment, mondo ne kama gine wach ni impact mar gine hinyruok kata damage. Koro bang' mano eka koro iloso gine gimiluongo ni sessions. Koro kuom sessions gi wakuongo ga gi sessions adek. Ka wasechiwo sessions adek to kendo pod watimo assessment. Koro bang' mano pod inyamed ng'ato sessions kaluwore gi kama gine ochope. Okay. Gi kama ochope gine chango mar gine paro. Koro mano e gima watimo. Okay. Seche moko nitie joma nyalo kawo kata sessions adek to gin kare. To nitie joma nyalo kawo 5 to gin kare. To nitie joma nyalo dhi nyaka gine 10. Okay. Nitie gima luongo gi dho wagunda ni lack of accountability. Rem bedo jaratiro, kata bedo ng'at ma wacho adier, kata ma keto gik moko kaka gin. Maeri osekelo